Agone Nyasaye erokamano motimo thuolo mochako kelo wanyadichiel e Lolwe TV ka. Nyasaye obedonwa Nyasaye. Niwera ene Nyasaye matimo gik malich miwuoro. Jumapili gokinyi kama Nyasache otimo ng'wono ka ji mang'eny ni utegi mondo wawinj kuom wach Nyasaye. Niwera wach ni en modong'. Gik moko duto nokadhi, wach ni nodong' nyaka chieng'. Gik mabeyo gi gik maricho, joma dongo gi joma tindo, manigo gi ma ongego. Piny norum, piny noban. Wach ma wan go ni nosiki nyaka chieng'. Asomo mube Nyasaye mondo aketi mishe mar wach madwa na puonji. Kitabu mar Mariko 6 matindo 17 chak gi kanyo. Nikech Herode wuon yandi oro ji mano mako Johana kendo notweye e od twech. Niwach Herodia chi Filipo wadgi. Nikech Herode nokende. Nima Johana nowacho ni Herode ni ok owinjore ibed gi chi owadu. Omiyo Herodia ne mon kode kendo nodwaro nege. Ne ok onyal nikech Herode noluoro Johana ka ng'eyo ni en ng'at makare kendo maler minorito maber. Pile nowinje to nodhier nono, kata kamano nowinje gi mor. To ndalo nowinjore nochopo e kinde ma Herode notedo chiemo mang'eny ni ruodhi gi jodonge gi jotelo mag Galili mondo opargo chieng' nyuolne. E kanyar Herodia nodonjo momiel molombo Herode gi jogo mobet chiemo kode. Mi ruoth noluwo ni nyano niya, kwaya gimoro amora midwaro to namiyi. Nokwong'ore kode niya, gik mikwaya duto namiyi, kata ded piny ruodha. Eka nowuok mopenjo min mare ni, akwang'o? Nodwoke ni, wi Johana Jabatiso. Gikanyo no nodonjo aruya nyim ruoth mokwayo ni, adwaro mondo imiya piyo wi Johana Jabatiso ikelna ka eri e tao. Chuny ruoth ne lit ahinya, to nokech, to nikech kwong'ruok kendo nikech jogo mane chiemo kode ne ok odwa tuone. Eka gikanyo no ruoth nooro askari moro marite mochike mondo okel wiye. Nodhi mong'ado wi Johana e od twech mokelo wiye e tao momiyo nyano. Nyano nomiyo min. Eka jopuonjre Johana kanowinjo ne gibiro ne gikawo kitundu ne kendo ne giike. Muma mar 2 madwa na som monda chom go wi watna no. Wasom kitabu mar Matayo 4 madongo 25 wacho ni, Yesu ne wuotho e Galili duto kopuonjo e sunagoke kendo koyalo wach maber mar pinyruoth kendo kochango tuoche duto gi midekre duto man kuom ji. To humbe nolak e Soria duto mine gikelo ne ji duto matuo tuoche mayore kendo ji marem ohingo to ma jochiende omako gi jondulme gi joathany to nochango gi. Eka oganda maduong' noluwe moa Galili gi Dekapoli gi Jerusalem gi Judea gi piny maloka Jordan. Agone Nyasaye erokamano walam kuom wach masomo. Wuoro maduong' Nyasaye maono, apako nyingi nikech ber okinyi makawuono. Ibedo Nyasaye ratego Ruoth Salem. Waduoko ni erokamano kuom ngima. Ichungo kuom wachni masomo ne wera ne wacho ni nichung kuom wachni ka honni kod ranyisi luwo bang' jogi mawinjo maneno ka gibeti utegi kata kamoro amora ma gintie. Erokamano nikech ok jamriambo ruoth. Apako nyingi Nyasaye mangima. Alami ana yie e hapi nyingi Yesu Kristo ruodhwa. Agone Nyasaye erokamano gisani niwera Nyasachwa otimo ng'wono. Kuom nyinga ga iluonga ni Pastor Peter
okuma anja seme kaila ku school kanya dalawa kamonyola Nyasaye otimo nang'uono an gi kanisa manitie nyirombe mag Nyasaye iluongo ni Vertical Life Mission Church e piny mar Yago kitimikai kanyo e kama wantie. Wach masomo thorone en yiero ang'o kawuono nikech yiero nitie kendo piny ka gima ng'eyo jawinjo ni gimoro amora ma ng'ato yiero nyako yud mich kot yiero maber kot yiero marach chuni ni nyaka bi yudi kum gimi yiero nikech onge gimi nyalo tiyone mikoso moke yudo mano ng'isa ni gimoro amora mi yiero to nyaka yudi gimoro ok diti mamiti anono ok diyier rach mamitiwe makiyudo rach di ok diyier ber mamitiwe makiyudo ber. Wach Nyasaye masomo kisesomo muma ibiro yudo kiwuoyo kuom ruoth miluongo ni ruoth Herode. Kendo Herode ni kata kisome tiyude mumbe mang'eny. To sigana masomo mar Johana majabatiso kod ruoth miluongo ni Herode. Ruodhi ni iluongo ni Herode maduong'. En ruoth Herode manokwongo bedo gi loch. Ruoth Herode ne nigi wuode mabende ne tiyo kare kendo ne en gi yowuote gi te nokawo nying wuondgi. Ruoth Herode ne mako nyuol Yesu e dala Bethlehem e piny Juda. To mirima nomake kaka ruoth samonyuol ruoth machielo to neno ka ng'ano dwa mai tich. Ruoth Herode manogolo chika mondo neg nyithindo ma jo higa 2 kaduogo chien maniluongo ni ruoth Herode ruoth maduong'. Neno kod wuode maniluongo ni Herod the Antipas. Herod the Antipas en masama ne Johana jabatiso owuok kayalo wach Nyasaye to en mano chiwo wach mondo neg Johana jabatiso. Kidhi kitabu mar tich joote 12 iyudo kiwacho ni endalogo ruoth Herode nochano mondo sando oganda jo-Kristo. Nogolo chik mondo neg Jakobo mowad gi Johana maligangla. Sama noneno ni ginomoro jo-Yahudi nomako Petro mochako soye jela. Kanyo be wayudo kiwacho iluongo ng'ato ni Herode. Mano iluongo ni Herode Agrippa the First. Kwadi kitabu mati jote no kare 20 kanyo Paulo ochako dhi bura. Oter Paulo mbele ng'at miluongo ni ruoth Herode Agrippa the Second. Koro Herode ng'eny omiyo mano tok ne wach na makawuono madwa na lerni atemo mana leroni kaka somo muma to samore nyalo bedo gi parruok ni to Herode ni ang'o momiyo ng'eny en ong'eny manade kamora mana to nyingi nitie ne ok ne en ruoth Herode achiel. To wach ni timore sama ne ruoth Herode miluongo ni Herod the Antipas mane en wuod Herode maduong' oiko nyasi. Kaki ng'eyo samo ikinyasi ji duto te biro joma richo kod joma beyo nyaka jomowinjo kata ka thum ywak sama ng'ato keto nyasi ginyalo biro gikonia wawinjo ka thum ywak ng'ane oketi nyasi moro kanyo mondo wadhi wawinjie. En ng'at moluongi kata jarao bende bire nyasi no ikinyasi. Sama no ikinyasi ji noyuoro jothumbe nokel kendo ji nochako go thum apako Yesu jagalidi. E kanyo ne nitie dako miluongo ni Herodia. Herodia ni ne en dako mane okend gi ng'ato ni Philip. Philip ne en bende Herode mane en wuod Herode maduong'. To Philip notho. To kako ndike mumbi Nyasaye ni tich oganda jotich Nyasaye mondo wach ni wach maradiera mar Nyasaye kendo ji onego dhi irgi mondo owinj wach maradiera mar Nyasaye. Ni were jotich Nyasaye konego riambi onego wach adier makende. Johana jabatiso nochomo Herode gi wach mokone ni winjo ruoth Herode. Filipo nyo en wadu to kata ka Filipo koro tho kamano chikwa kendo ng'ama duong' ok ber mondo ikaw chigi. To wati no bedo malit ni Herode nyaka dhako mabe no kaw miluongo ni Herodia.
Odiani nende gi nyare ni lungo ni Salome. Ruoth Yesu pakija winjo kami winja. Nyare ni lungo ni Salome. To kaka kawaida sama nyako ni ot. Ojang'i malongo gima min gi timo. Salome nene no maler kaka min gi milongo ni Herodia ne timore. Pacha to kona ni no se ka otim min gi. Omiyo kata kano luonge odhi nyasi mondo miel no ikore maber. Kena neno kaka no ikore nikech samu luongi mondo dhi miel ok nya dhi ka ok ikori no ikore maber ahinya. Kendo pacha to miya nyaka kich nanga manorwako. Ne nanga muwinjore gi miel. To kane jo chako go thum, no chako go thum, mita thum no ywak. To no chung kama ne enitie, to no chako miel. Ing'eni ok ne en kende, kendo ji ne ng'eny kanyo. Emomi iwacho ni ene mano miel mamit. Niwira, no miel moingo ji te. No miel mamit moromo ruoth, kama ne ruoth obete. Ma ruoth no chung, molando gi duol maduong'. Sama ruoth owuoyo, ing'eni onge ng'ama nyalo kalo wach ruoth. Makata kanyo rais mar wuoyo Kenya ni sani chakre sa achiel ok dwa ne ng'ato oko mano kata ni loko ne in e chiro kata customer nitie mano gidwa ng'eyo gima ging'eyo ni en sa achiel ok onego yudi oko chik ruoth nyaka winji mane neno ka ng'ato ma uso okawa gige to bana to rie mana ode ni wira ruoth wuoyo erone no chung ma erodo lando ma erodo wuoyo mo wacho ni imiel manade nyara apako Yesu ja Galili. Wach ma no miel mamit molombo ruoth Herode no kone ni gimora mora me kwayo ana migi sani wangu ochungo modok chien owuoyo mos olido mos aneno ka nyathima nigi luor nyathima nigi discipline nyako ma no puonji ma no tiege odgi eno ko dwano timi gimoro ma kupuonjo janyuolne owuok dhi openjo min gi lido bet buto min gi okoni mama luor ine mane peda minwa sama an kama okadona timi gimoro ma kawacho ni okutho gi min gi awinjo ka dulo wacho ni nyako wate min manu ngisa ni no chigni kod min gi sama no dhi mukutho gi min gi no wacho ne wach malich miwuoro monego kik dhako ngisi nyare min gi no paro mirima ma en go oparo kaka Johana Jabatiso osechung en agengane kuom timne modwa timi makoch okoni ka una yudo ng'atni ene motama usipna gi Herode osedi matuta seka kendo ng'iwa gi Herode aneno kodhi maber kendo gimwatimo gi Herode gino waneno ka gima miyo wahala to ng'amo chung maketho nwa titwa gi Herode en kuchung to wane moyalowa osiemo wan kikonego watimo gi Herode tim marach tim aterruok apako Yesu ja Nazareth kawuono Johana ni orado miyo no chung mano wach malich makata piny makawuono samoro nyako moro wuoka wang wuotho samoro rado kata gi wuoyi moro oko to wang odhi oketo ne men gi okutho ne men gi kol ka penje ni to ng'ani rado go mikona ne rado go no ng'ano tutiyo kanye apako Yesu ja Galili en ng'a ondike gi jo plan koso en kanye otimang'o en gi diploma koso en gi degree mi wacho no wuoyo kodino apako Yesu meja eto samoro no yie kendo samoro no oneno mana hera kendo yie kum Nyasaye samoro biro kum pastors oseje yoko nene ya de wan kodi wala muni Nyasaye kum Nyasaye gimoro mono nitie kum warwok odhi opendo men gi no ngiso gi mok no chano wada gima ne men gi wacho ne men gi paro gima ne en go kod Johana Jabatiso wang nyakoni ulido nyakoni odok chien mos sama no odok chien odhi embele ruoth gima no kwayo no mako do ruoth nono okoni ruoth an gima an sama biro ka abiro mondo mi awinjo Johana Jabatiso mo malero ni ruoth no bedo gi mirima matek kendo mirima no ingo ruoth nikech no ng'eyo ni Johana Jabatiso en ng'at Nyasaye to nikech no sesingone ne joma nitie kanyo onge gima no nyalo wacho mo malero ni oro askari mondo dhi ong'ad wi wuod Zakaria Johana no dhi ong'ad wi mukelo ketne dhako no minyako no okawo dhi omiyo mingi aneno kuting'o wi Johana kare muchwero dhigo sama no dhi omiyo mingi wi Johana no keto ne san mano keto wi Johana mukete mbele mingi okawo wi Johana no so e kabat andalo mokwongo wich ne pod ber gidhi ging'iyo wi Johana kama wi Johana nitie gikoni jowa wanyale kawuono sama no kete kanyo wich odiochieng' mokwongo wich pod ber
odiochieng' mar ariyo ka gidhi ging'iye, gineno ka wijini to koro chal negi kaka ne ging'ade, kendo koro gineno ka gini koro chalo ka gima gini dwa wichore. Odiochieng' mar adek wich nochako dume ot. Apako Yesu ja Nazareth, gima ne oyiero mane okele ot nochako duma. Kata kawuono ji oyiero nochuno chieng' no mondo om jopuonjre Johana Jabatiso. Sama ne ng'ado wuod Zakaria jopuonjre ne onge, bende ok ne dwargi. Sama ne wicho chako dum e dala e od Herodia, nochuno gi mondo giluongi jopuonjre Johana Jabatiso. Gikoni gini dumo kwa nyal betgo. Jawinjo nagu kinyi king'eya kawarado kodi kama. Sami beti winjo gini. Kata ini odi kata ini okari mar ohala. Apenji ni yera ng'uni kit gimi yero. To nakibi yude ohala. Sani nyoji oyiero. Kendo jini oyiero majo moko. Nyuwu oko maru wachi Nyasaye. Awinjo kagi wacho oko kanyo. Niwe adage ngima matinta dake ngima maber. Onge wach gimi yero no mano ber. Okingi ni jomoko no yiero. Mire moko no yiere gik moko. Meno kaw gik moko mana opidhe chundala. Kata kingi yuka uono. Dongine nuka gimane yiero no. Okodi. Kendo kata sani. Igo kwano. Kinane nuka kata duka nikami loke. Ieri koni ya. Ni monde ik kanyo. Mondo ibede gi gima ber yudo piyo. Kendo wacho ni ng'ato koni ni winjo dada. Ohala tindo klok no na be yie. Ohala klok no nikech mano gimi yiero. Tu winjo kata yiero mondo losni kari kanyo. Okine mikwongo. Kendo neno odno. Kamine ni lokeno. Apako Yesu ja Galili. Kiwinja gi sani. Kamine ni lokeno. Nitie ng'ama nokunguni. Kendo nitie ng'ama nolose. To ng'ano kata dong kibiro kanyo to kiyude. Manyiso ni kata yiero to gimi yiero no onge tich. To kata wuon kama nogere. No sabado no yiero. Mino okunyo kata wi ng'ato piny. To be inene. Samaro dong ineno ka ento kubi mondo ka okumi rent. Ni wera no dhi mowe. Ng'ato no ne mabiro. Koro gimora mora mi yiero. To nyaka yudi ohala. Wach ni gima no ne dhako ni oyiero. No mako do ruoth nono. Wang ruoth chunyo bedo malet. Awuoro kata sani ji oyiero gik moko. Ji oyiero gik moko nyalo miyo gi ohala. Gik mane ji oyiero sani dum. Sama ji ochopo kuom gik mane giyiero sani. Gino dum ji ok nyal wuotho kod gigo. Makata ka ni nyako ma pod dhi sikul. Apako Yesu ja Nazareth. Sani yiero ni wuotha. Gimi wacho ni okidwar. Kama minu dwar ni mondo keti okidwar. Gimi yiero no biro dum. Makata ka yiero jogi mine ni wuotho go. Apako Yesu ja Nazareth. Gino biro dum. Sani to podo ber. Kendo podi koni ya. Mama unuwie unombachini. Wan jodidi tol. Apako Yesu meja. Ndalu uno sedhi. Onge gimi nyalo wacho na. Iwinjo nitie gimi biro wachini. Nikech kata ke yiero. To gino biro dum. Gino biro dum nyathiwa. Sama no ng'ad wi Johana. No negi gali podo ber. Ibiro dwaro jotich Nyasaye. Makati neno sani kikalo kamiyale Yesu. Tineno jogo kagima jogo gokoko. Kende kadho kedhi wuotho. Be okubadhi. Ing'ado mana bath sipika kama gichunge no kanyo tir. Okikure ne gidhi neno ka joma go uwi. Iwinjo dogi mibiro dwaro. Sama koro gimane yiero biro dum. Gimane yiero biro dum. Gi fashion mane yiero. Apako Yesu ja Nazareth. Gimona mona me yiere piny ka. Gino nyaka bedo go hala. To kiyiero gima ber tibiro yudo gima ber. Awuoro mier moko manonye oyiero Yesu. Sama ne giyiero Yesu wuod Nyasaye. Ne yanyo gi kendo nikone mago miere maruni nitie. Joma ne wuotho kod Yesu Kristo made Nazareth. Sama giwuotho jomoko ne yanyi koni mago wuotho dwaro chae. Gima monda landi ni kawuono. Joma ne wuotho ka dwaro chae go. Miere go pod nitie chae. Duomo dong ne Yesu ja Nazareth. Miere mane yanyo ne jogo wuotho. Kendo gin gi wuotho gi yiero gima onge tich. Gi wuotho gi kwanga. Kata gin mane gi yiero gima nyalo miyo gi ohala. Kawuono gokinyi kama. Adwa ni munda lied wati ni gimi yiero. Ki yiero Yesu ma wuod Nyasaye. Mama masomo mar Mathayo. Adek matindo 24. Mama lero ni humbi Yesu no laka. E piny Galili duto. Jino keno ne gik mane opogore. An poka neno ng'ama ne oyiero Yesu. Ndalo moko Petro maka Jona. Uchungu penjo Yesu. Kisomo mubi Nyasaye. Kitabu
mar Mariko apar matindo 28 sama ne Petro gwini jo wuotho wango chungo penjo Yesu wuod Nyasaye okoni japuonj wan waseyiri wawuotho kodi wan wawegi wan wang nwa yuda ngo aduoko ne Nyasaye erokamano. Petro no Yesu no chungo ongiyo Petro wuod Jona okoni Petro iwinjo ng'at moyiero wach Nyasaye oweyo mengi kod wuono oweyo puotho oweyo osiepe oweyo pesa oweyo raha mar piny awachoni noyudo nyadiriyo to gikone noyudo gima musiko makanya kachieng'a. Sami yiero Yesu ma wuod Nyasaye ibiro neno nikech onge ng'ama noyiero Yesu pok aneno ng'ama nomulo ng'ama norado kod Yesu mangimane nodong' kaka chala pok ayudo jowadwa pok aneno e piny duto mangima te kata ka somo Mumba samorado kod Petro maka Jona udo jayua limba ng'ama ne kia gimora mora ng'ama ne kata somo ne kosomo wui mane mana gileo ni manusu sa donam sama no rado kod Yesu ja Nazareth chingo ndogo no gima Petro no lokore kata ka wuno gima dwani mondo wachni ke yero mondo wuth kod Yesu Kristo ma wuod Nyasaye ibiro neno gik malit mane pok neno joma no yere ne gikoni wan me mondo wadong kod Nyasaye makata pinyo kwede makata pinyo jarowa makata pinyo yani makata pinyo siwa wabiro dongo kod Yesu Kristo ma ja Nazareth ne kamir mano yero mondo kod giwuoth kod Yesu sane ne yaro gi ne gisio gi kod umgi ne gi niano ne gi wuotho chuma no Yesu Kristo gore kumgi mano neno ni Yesu ne monego gi wuotho usepigi mane kone gi ne mokono lungi kone gi ne ha biuru wa mi ukongo mondo made nikech moya da kubiro doke ne gi kwanga makati luongo gi nyaka jogi mane gi mergo ne gi wuotha gi nyana gi kod Yesu makbadwa watu ni sani gidonge temo neno ni rane gi yero gi moko tobi yera ngo kata ki wuto gi piny masani penyo topo piny dwaro gik mayota kendo dio kodwa mondo gi yud gik moko ge loya gi dwaro kunde mage yude gik moko wiye makati kone jini mondo ngato timitide mondo ngato sante mondo yut gimoro odwaro gi mayom sani nikech mane gi mohero ni miyo hala omera gi no biro wichore kodi gi tiedo mano yero gi mi yero no gino no wichore kodi gi anang'eyo ni ng'amo yiero Yesu kende sane kodu kini kama kinena yera ngosane mane gima dwani mondo wachni ka wan kodi wanano e TV kama Nyasaye utemo ngono kadini utegi nikito moko kodi utelemo awachni ni yera Yesu Kristo makata ini wuno kini odikanyo kata onge kamide kata ni kanisa ni lor iwinja kiko kale wang TV akoni ni yera Yesu ma wuod Nyasaye Yesu Kristo ne kiyero nyaka kata kituo ajabu biro mi ngima nikecheno wune ngima mumalero nyiji no kelone jomo pogore nyaka joma nigi tuo magathana nyaka joma nigi ndulme nyaka joma ni tene na sando nyaka joma ne onge kuma die aneno no tene nyaka ni tindo mane di sikulu fish no tango no tene nyaka mona mane onge gimanyalo kachugi wuko ke dala apako Yesu ja Nazareth sama ne gitopo kum Yesu awatu ni ndege yudo duoko kawunu kudu kinyi kama adona watu ni tinga gata chela kende makiyi kume eni Yesu ma wuod Nyasaye ilungi usipu Lazaro ma ono onge kama no there samo chopo dala gi Lazaro oyudo ng'at mopo musiti kundala ng'wen iburu kedume piny Betania joya udi no solo ne gibiro neno niwira ne gise winjo humbe Yesu nogolo ng'ama to ibur Yesu Kristo kodonje gima ni kawuono kama ni tikati tuwe nende otanda mari okutana ni podi yweyo niti Yesu ma wuod Nyasaye sama no tofe go bura miri mano inge unenu sepne mayande gi wuothogo oparo kaka mata gi Marita gi ni adu wudo kode awinjo ni kara yeni kara kire Yesu Kristo dapuni nyalo paro ndalo moko kata do pinyo topo kama koro do pinyo nyerie ka pinyo topo kama koro do pinyo woe Yesu Kristo ma Nazareth ke yero Yesu wuod Nyasaye Yesu nyalo wuotho kodi Yesu Kristo nyalo gimi dwaro Yesu Kristo ene gimoro kende onge ng'ama dwa pime go sama no chope dala gi Lazaro e piny Betania japuonjo luongo Lazaro gi dul maduong oparo sepne koni ndi bur iwinjo gimomiyo Yesu ywaka Yesu neno gima kaka ne giwuotho gi Lazaro japuonjo paro sepne loso sep kodi Yesu sani japuonjo wiyo no wili kodi japuonjo no pari ni kechano paro joge eno ko wiyo wil kodi ng'ato usepe maga piny wich nyalo wil go kendo do piny nyalo pakisani do piny nyalo paki
kaworo do piny nyalo paki nyalo bero ne do piny kata kawuono inyalo bedo maber osiepni iwinjo igni moko ariyo dominyalo paki go kogi paki wach Nyasaye kata pak ber mana mar kum Nyasaye nikech jo Nyasaye kata paki jogi ok nyalo kwedi do piny kata paki do piny nyalo kwedi nekech biro do piny biro paki kalore kod gima giyudo kuomi to Yesu Kristo ja Nazareth en kiyiere kawuono pok nowe ng'ato doma noyiere madono kode makato ng'adni bura sama ging'ado ne Meshaka kod Abednego bura e piny Babulona nolutgi e mach ogolo chik mager ni mondo chwak mat nyadibiriyo sama no chwak mat nyadibiriyo oketo Meshaka kod Abednego e mach wang' oling' utwe yawuoyi kod tol chuni norumo kanyo geno norumo nyithindegi ne ywaka aneno jonyuolgi ywaka ni wiragi norumo nitie ng'ato Yesu ma wuod Nyasaye ma umbe nolaka nowuotho e mach e piny Babulon kata sani ubiro wuotho e mach moro amora mikadhe Yesu Kristo ja Nazareth nowuotho e mach e piny Babulon umbe nolaki ging'edo kapoli ji okelo ne gik moko te nyaka jomoko te Yesu Kristo nowuotho e mach kata kawuono gokinyi king'iya kama kawarado kodi jatich Nyasaye aja warwo kwadwa dalemo kama nitie ngamo yikum Yesu wuod Nyasaye Yesu Kristo nowuotho e mach kata kawuono biro wuotho e mach kata en mach mar tuo to Nyasaye yiero Yesu itimi yiero maber kawuono kata en mach mar achaya kod ajara Yesu Kristo ja Nazareth onge joma noyiere manochama chaye nosiko kuomgi onge joma noyiere mane ji nyiero manyiero nosiko kuomgi mane giminyalo yiero makata pod dhi sikul wuoth kod Yesu Kristo ma ja Nazareth ajabu biro goni lam kata kisetieko sombi obiro yawo ni bota ikaw Yesu Kristo mede wi certificate sani wuotho gi certificate kidwongo dhoudi mag tije Yesu biro dungo kodi ibiro ore mbele kiyiere kawuono yiera Yesu makata ji neno ni onge makata ji biro nyieri gikone ni piny odong' kodi mane gimiringo biro ne kuom Yesu we alerni ni ya Yesu to nedwaro joma ne piny odong'go Yesu dwaro joma piny nodong'go mano wajibi makata giwacho ni mane kama ineno kar konyruok yokonegi ni mano ndiyo konegi akona ni mane kama neno kar konyruok nikech Yesu nobiro ne joma nigo Yesu Kristo nobiro ne joma pod nigi geno be Yesu Kristo nobiro ne joma pod nyalo go bura piny mitagi wach ni walunguru janyuola mondo konywa Yesu Kristo nobiro ne joma ne osewe joma nokwede magin kamiluongo nying ji anyuola be nodaro gi nowe gi kucho mane gima dwana leni kawuono ne kiyiero Yesu ma wuod Nyasaye onge ng'ama noseyiere manodong' kawiyo kuota joma noyiero Yesu te e piny mangima nowuotho kod Yesu makata ne ji daroge makata ne ji yieroge Yesu Kristo ja Nazareth nowuotho kodgi wuod Nyasaye ajabu biro wuotho kodi kawuono yiera wuotho kode dhia kode mpale kata koking'iyo mbale ok ne gimoro amora iwinjo ae weche moko mane osewuondogo ji ni ringi ka Nyasaye okonyi mana ni Nyasaye konyo joma konyore kendgi iwinjo Yesu Kristo biro konyi onge gima ditim mondo mi Nyasaye okonyi muma lerona ni ya sama jo Israel ochopo e dho nam makwar ka ging'iyo mbele gineno nam makwar ka ging'iyo chien jo-Misri biro kod gechegi chieng' noonge kama ne giringo ne giywak mana ni Nyasaye gikoni Yesu Kristo ja Nazareth in makoro in kodi ka wan kodi ne mondo ibed kodwa apako Yesu ja Nazareth Yesu Kristo en kiyiere wiyo kuno kodi nikech Nyasaye maduong' agoni erokamano nikech bar e bar pire Ruoth Salama in Nyasaye ma ono onge Nyasaye maromo kodi apako nyingi nikech bar yiere Yesu kawuono Yesu biro yieri wuoth gi Yesu nowuotho kodi mane wach madona wach nyingu kinyi makawuono yiere Yesu wiyo kuno kodi kik yier gi motop mabiro dum kaka wi Johana nodum apako Yesu ja Nazareth erokamano we walam kodi e ber Nyasaye mulu mama no kotuo kama nitie menyathi sikul no gimochando Nyasaye pare idhat kodi nikech nitie erokamano Ruoth Salem alami Nyasaye ma ono e happy ni Yesu Kristo Bwana amen agone Nyasaye erokamano iluonga Pastor Peter mawudo kumanja semeka ela ko school mane dalawa erokamano na basimbo ni piny nene bo screen kanyo
Asa kwe mundu gwedhi kanisa mara iluongo ni Vertical Life Mission Church yago Kitime kae. God bless you all. God bless you all. Barikiweni sana. Amen.